Duola matayo tije mag obila e pacho kae mano NPSC ogolo siem mager ne jopiny mar goyo kata rakore kod obila e kinde ng'anyo mag riwruok mar Azimio. Ka olose boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi e kinde nyasi mar duoko erokamano ne moko kuom apisas mag obila, jakom mar NPSC Eliud Kinuthia ne oramo ni NPSC biro chung' kod apisas maneno ni ok oroch ratechgi. Kinuthia yango ni ng'ata mabiro temo goyo obila ibiro kawne okang' mager mar chik. Bende okwayo joma bago ng'anyo mondo tim ng'anyo e bwo chik ma ok girocho kwe kata ratich oganda mamoko. And Kenyans who are exercising their right through this call for maandamano, please exercise caution when you are dealing with our employees. We will not hesitate as an employer of police officers to take a very stern action against any member of public who hurts any member of security agency, and more so our police officers. Police officers have families, police officers are human beings, and if really you come to them in peace, you really enjoy maandamano. If you come to them in peace and you follow their guidance, you will really enjoy. If you come to them hurling stones, carrying crude weapons, and wanting to attack and injure the police officers, I don't think I will encourage them to respond with